zinawalinda mahali pale. Karamogi TV koro nyono higni ariyo nyaka ne chake, jopiny medo golo pachgi e wi okang' mar Ramogi TV koro osekawo e dongruok mar oganda kod ber mamoko. Mamoko bende medo mana ng'ado rieko e wi yore mag medo jiwo dongruok mar Ramogi TV. Nyinga en Kipkorir Koskei. Gimanya wacho about Ramogi en niya, Ramogi chakre ne bi 2 years ago aselan a lot. Kwanza an osekonya kabisa. Asepuonjre dholuo maber. Vipindi margi becho, especially mar laktar yo and other programs aseneno ober kabisa. Kendo Ramogi osepuonja maber. An gimanya wacho niya, congratulations Ramogi and happy birthday 2 years. Kuongo dagone erokamano Ramogi nikech osemiyo wan joluo wabedo kod ng'eyo ni kara wan be wanyalo bedo gi station mwanyalo lande dhowa. Emomiyo dhowa no wahero nikech wayudo programs mopogore opogore, weche mag lendo, weche mag business, kendo station ma oriwo piny mangima ne joluo duto kamoro amora ma gintie. Ni Ramogi TV bende miwa programs gik moko matimore to waneno gi live. First hand information, wayudo gik moko e sama owinjore, sama ber, kendo wang'iyo gima dhi mbele. E kar siasa ikelo no machiegni, jo reporters bibiro irwa, wayudo information maber. Anyalo gone jo Ramogi erokamano kuom biro nikech koro sani ok wan e mudho. Waseyudo information kendo wan maber. In terms of puonj, nitie moko like penj laktar, information mwayudo kanyo gik mabeyo kabisa. Bodho be mit ke isea tich te i relax, iwe mayom to Ramogi pidhe gi mor. Yani everything magitemo kata mana sa lendo picha kende ler, yani weche beyo, yani Ramogi nywe. Wan wamor nikech Ramogi obiro. Ramogi sani koro nikech Ramogi koro wadhi yudo development nikech information mayudo like puro goala, iyudo ka iyudo information sama gik makama kitimo, iyudo ni ng'ani notimo kama kobiro kama to wakawa achiel ariyo adek to kwatiyo go maber to be wadongore e mekwa ma wantie go ni. Laktar joyalo mokelo mekoala omorwa godo kabisa. Kanda kaka piny tek kendo puonjowa kaka wanyalo konyore e maisha masani. Nyakura mwake juang dakika osekalo 50 wantiere kar kae. Prang'wen kod 9 mano to sapaga ariyo. Ng'eni wadonjo kod gazet walidhi mana machni wiye kanyo kaeto bang' wadonjo twak ma joiso dwa dhi bedo kata katayo. Kete mana kar kawa goniro kamana inya ote kachiel